kiny makawuono samoro nitiere jok mang'iewa ma samoro sigande chal kamari. Mwanzo yudo mana hiyo test result ni in gi kansa. Nyisi ni in gi kansa no. Hiyo word cancer is not easy. Mondo mi ikawe. Ne tek na kendo chunya no odang'ni. Kaluwore gi kaka na awinje, ji mang'eny ne wachoga ni koyudi gi kansa titho. Koro mi wuodhno ne tek na, mano chopo kama an wacho ni ok adwa thieth. Matagone Nyasaye erokamano, oncologist manayudo ne en ng'ama ne ber, nofuatilia. Ko wacho ni idhiyo to ok idhi to obiro go simu. Mano puonja, madier nochopo kama na yie thieth. Being bende mara noyudre kapod en early stage 1B, nonyisa ni ma inyalo thiedhi marum. But okoyot kata ne family, kata ne nyithindo. Mondo mi inyis kata nyithindi an nokawa ndalo mang'eny. Manyaka mana operation kana nyiso nyithindo ni an kama. Okoyot. Mokwongo in wuon wi kuot. Ok idwa mondo iwachi ni intiere gi kansa. Especially as for now, support group mango, ji mang'eny mayudo, gin joma nitie gi cervical cancer. Sana joma miyo, wan tiere gi gine. Okay, symptom ma cervical cancer ng'eyo, being na wuotho kodgi, to kenda ng'eyo kaka gitimo ji. Sana en ga discharge, to gi okober. Seche mowuok ok en gi tik maber. Miyo mine bandre, ok wabed thuolo. Mondo mi wawach ni ma gima itima. To bende miyo chuowa ringowa. Nikech seche ma koro isebedo ka igolo discharge moko berno, mine bandre. Iyudo mine mang'eny ibet go kata higa achiel kapok ibedo thuolo miwacho. Koro okoyot. Chuno ni kawayudo ka ng'ato nigi tuo bilano, kata kawa advice ng'ato ni dhi mondo timni screening to yudi gi tuo. Chuno ni nyaka wamak lwete, wawuoth kode, mwa make sure ni ochako thieth. Nikech kata kobedo ni isechako neno symptoms go, kiluwo thieth malong'o, tithiedhi ma kansa change. Erokamano ahinya. To bende kwang'iyo kaka na thor wach ma higa ni bende jiwo oganda mar mondo mi wawuogo kaka inyanya kaka joma mine, nikech cervical cancer kata na kansa mar nyodo ten mar mine. Nikech in iwacho ni in idhi e pim, nidhi e pim mokalo kata. King'iyo kata na higa mar 2015, ok apaka pim nitimo nono kaka kinde makamagi. Kinde makamagi oneno kaka clinics mopogore opogore samoro nyiso ji ni watimo nu pap smear nono. Akiani de advice mane ma dichiw ne ng'at mang'iewa okinyi makawuono Rose Adero, nikech thoth ji kadhi e pim kata na mar kansa yudo ko develop osedhi nyaka stage mar 3 kata na mar 4. Advice manyalo nyiso nyimine kata mon, temi dhi e test. Ang'eyo ni samoro tek, lakini wan kaka support group watemo wamanyo kata mondo mi wayude kama jinya yude free screening. Kaka sani support group na iluonge ni Jidamini Dada, wapatna gi other groups moko, Mama Lucy Kibaki, gi groups mamoko. Wantiere gi walk on tare 28th Sunday, to wabo bedo gi free screening kachacha. Koro akwayo mana ng'ama nyalo chopo, ochopi. Mano buore Nairobi ka? Buore Nairobi ka, wabo bedo Mama Lucy, wabo bedo gi walk kanyo, wabo bedo gi twak, wa encourage ji. Jomo yudi gi kansa be ukwabi weyo gi, wabiro mako lwetgi. Wabo mako lwetgi niya, wawuoyo kodi, kaka support group, waji support kendwa. But ingeni wuoyo no, en ga healing process. Nikech ambende kana wacho ni na give up, na yudo mana survivor jowetewa, emano miya mijingo. Ingeni kineno ng'ato adier no yude gi kansa to ochango. To in ng'ato maybe osenyisi ni oseyudi gi kansa, idhi tho. Wan gi cases mang'eny bilago. Iyudo ng'ato yude gi kansa, inyise ni in idhi tho. But kadhi ma wuoyo kode, anyise ni chak thieth ibo chango. Adier, I'm proud ni asekonyo ngima ji mang'eny. Nikech gima nego ji en paro gi wach ni kansa no. Ida thiedhe nade, ida chako gi kanye. Koro temuru ubi Mama Lucy Kibaki tarik 28 bo bedo free screening kacha,
wan jo mang'eny survivors kaachiel gi doctors bo bedo kacha to pod be kata ka ok inyal yudo thuolo mano wapango giga ok wang'e ni karang'o bang' mae but watemo wawuoyo gi doctors mondo timne ji free screening nikech ji mang'eny thagre iyudo ionge puonj ionge kaka didhi otimni iyo pap smear koro watemoga at least kata higa wayude kaka watimo ne nyimine free screening. Aparo ni mano jip makara ahinya e kinde thuolo ma bende koro ujiwo joma mine nikech koro ka en jip jomoko bende koro kaka iwacho nitiere ga anxiety gi depression ma bende biro godo ma bende ang'e ni Rose Adero samoro ka dhi nyime gi chenro ibiro bedo kinyisowa kaka ni kedo gi depression kata mana tuo mar paro mane nitiere godo bang' kano nyisi ni nitiere kod tuo mar kansa mano mar nyodo. Kanyalo mana penji Caroline apondi kaka jalony. Tuo mar kansa ni mano mar nyodo nikech ang'e ni kansa to nitiere gi kuonde mopogore opogore mamako. Kwa ng'i kata mana cervical cancer ranyisi mage monyalo biro godo? Koro onyalo biro gi ranyisi mopogore opogore. Mokwongo